wan gi riwruok miluongo kani Luo Council of Elders. Dopo ni en mana mawacho miwacho ni onge lake mano manyalo kecho kata manyalo dhi e debe mar mondo mi negotiate. Wan gi jok mawuok e dhoudi mamoko gin gi riwruoge magi mopogore opogore monego bed ni chiwo direction ba ng'ato onego bed ni luwo. Nyaka sani bende wuon en riwruok moro ma ponono osekelo kata nyabet e mesa kod jatend piny Kenya kata duond bura mano maloso sirkal. Kapok aduoko penjno, jasiasa moro amora ma Luo Nyanza nyaka bed ng'ama nigi discipline. Gionge go. Ka ne bunge ne wabedo gi budho moro maber kaka joluo mane bunge ndalo machon mondo wayaw bank kaka Equity Bank. Wuoyo na ng'eny nang'o mijo kuyo loyowa uni Equity Bank. Mano wabedo piny. Dalmas Otieno emano yier kaka chair. Tane mana luo Dalmas. Kejwande mondo wakaw wach ni wakete meza ni okwanya tiyo kama sani koro wan gi governors mopogore opogore. Governor makama osal governor koso kato joluo ya bank. Kane wabedo bura to jakose mna chungo ni bwana ng'ato ya biasache. Ng'ato ya biasache wawere uru gino. Magino rumo like that. Ayecho lweny no penyo wania to gimu bedo ne penyne. Binu se Israel. Gino no rumo kamano. So jasiasa ma jaluo nyaka bed gimu luongo ni discipline. Kaduoke wache luo ang'o Kwarange ka Luo Council of Elders. Ok nyal timo anything. Nikech gibanore konchiel. Omiya koni ng'ama nyalo timo gini magini losre makokas no bedi mokwongo manyalo bedi effective. En ni nyaka joluo gimoro ng'ato achiel nyaka chaki. Ng'ato achiel kata in nyama chako. Mondo wa identify ji kata prario joma tiye sirkal manda kaka sirkal en gima wacho ni kidhi ne wuon piny gi gini to definitely dhi yude nikech thuolo moro ni kuma kama ukiwinja to ma wan wadhi to wakada kuma thuolo nitie idwa ni kaw gir ng'ato to ng'ache bos isi wuoyo liel mo ng'acho sengeni okay ibiro gi tong' mondo ichuowe koro ikore ni ok inyal chuowe nyaka okier. So Council of Elders gin joma toothless gima ginyalo timo. Discipline nyaka bed ma politicians got. And again kokas miwacho no ma ratego sibiro kan tiere no bende problem mana politicians nikech gin jok mantiere kar ka jo siasa gi mantiere iye ka kirango machielo mar Mount Kenya Foundation cha gin jok manigi welni correct gin jotend bengi mantiere pacho ka kuonde mopogore opogore diponi kata weche mag uchumi bende nitiere kama miyo nyau moro donje ng'at ma onge pesa ok nyal kono dhi negotiate nikech kodhi kacha to onge kata nduru ufuko timiye siling papa to oringo kodhi ni osenongo gimoro jo pesa gi oyud kanyo gimono to donge joluo nigi pesa mang'eny to bende ginyalo biro kumoro achiel kan migi option ilano ng'amanya migi option ema wacho ni group moro nyaka wuog oko emomiyo ko ni kata group ni jo siasa dhi mako to ringo go ok ni ringo go jasiasa ok nyal ringo gi gimoro jasiasa dhi ma criticize ng'ama timo gino ni ang'e ni dwa kawo kara ang'o mi kodi wuok ang'o mi dwa kawo kara isebedo planted gi Gachagua mana jasiasa ma Luo Nyanza gidhienyo kidie wi mar opposition ja ni ang'e ni biro ka magi joge Gachagua to kari kelo gimoro maber manyalo konyo piny. In fact an kipenja joma nie siasa kitao ningo te dala te oket joma nyien ok ane gima ginyalo timo diponi mane yo